kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana ulipendwa na utakumbukwa daima. Jod bura Johana Ngeno gi ji mamoko 4 okoe kar yweyo margi mogik e gwenge ma Emurwa Dikir. Migawo mar thieth oyango ni okumba mar thieth mar SHA konyo jopuonj makare kopogore gi ywak mar KUPPET. Nimejaribu kwenda kwa watu wa Siwarai, lakini wakati na waita wakujagi. Hii shosi kijaa, hii nyumba ilikuwaga na watu, na kama sasa hakuna mtu. Jodak Madonholm okoro dak marach kaluwore kod pi minyaga madonjo e udi. Arwakeni machiegni kacha nyinga Milton Ochieng. Ringre jaod bura ma Emurwa Dikir Johana Ngeno okete kar yweyo mare mogik e dalane Mogondo mayudore e gweng' ma Emurwa Dikir. Jatend piny William Ruto gi jalupne Kithure Kindiki notelo ne familia, wede, josiasa kod osiepe e chiwo luor margi mogik ne jaod burano. Ruto wacho ni noyiero Ngeno mondo ota komiti mar od bura, kowacho ni ne odwaro jalno mochung' e ratiro. Kamano bende nosingo ne jodak ma Emurwa Dikir ni sirikal ng'iyo yore mag tieko ywaruok mag lope e alworano. Penzi wangu Johana, kuondoka kwako kumeacha pengo kubwa moyoni mwangu. Ulikuwa mume wangu, rafiki yangu na faraja yangu. Upendo wako utaendelea kuishi ndani yetu milele. Na kwa watu wetu wa Dikir, asanteni kwa upendo wenu. Nitaendelea kuwa karibu nanyi na kuwasaidia kadri nitakavyoweza. Johana ulipendwa na utakumbukwa daima. Through every season of our life together, he stood beside me with love, patience, and strength. He held our family together with kindness and wisdom, and he loved us in a way that made us feel safe, valued, and deeply cared for every single day. Carlos was not just a name. He was a pillar of our family, a source of our strength, love, and guidance. Carlos had a heart full of kindness. He cared deeply for his family and always put others before himself. Whether it was through his words of advice, his laughter, or the smile where he showed up when someone needed help. Bwana Ndutu, wewe sasa umesema wewe ndio utakuwa nyapara ya hapa muda kidogo. Uchunge boma ya your son-in-law. So nitakutafutia milioni 20 utafute shamba ya kujenga university ambayo itatosha. Tafadhali panga in the next 2-3 weeks iwe imekamilika. Mana seche machuok tok riwruok mar jopuonj KUPPET chiwo ndalo 7 ne tendo okumba mar thieth mar SHA mondo tiek ng'ur ma gin godo e wi okumbano. Jatend migawo mar thieth pacho ka Eden Duale ochiwo duoko. E andike mare ne ute mag fwambo, Duale wacho ni jopuonj ma kwan gi romo 249 kod anyuola magi oseyudo thieth kokadho e okumba mar SHA. Thieth mosetimore e ute mag thieth 2,823. Kaunti ma Nairobi emotelo gi kwan jopuonj 30,766. Ranyisi ni siling milion 527.7 osetiyo, kiluwe gi Uasin Gishu milion 462. Kauntis mamoko gin kaka Meru gi siling milion 243.8, kaachiel gi Bungoma siling milion 237.6. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga oseyo jalupne machon Oyugi Magwanga moko ni tich notamo nyaka nodonje apisi bang' yiero ma higa 2022 kendo osebedo mana kogeto kome mar gavana. Magwanga nogweta juma mokalo kaluwore gi gino mowacho ni osebedo koyudo sand e lwet gavana Wanga kendo kata mana apisi mare bende nolor mano ok onyal yudo thuolo mar tich.
Wanga mane lose okang' mokwongo nyaka ne jalupne Gwetao ne oseo Magwanga mane okoni wiye no wil gi tijene kaka jalup gavana kendo severo mana kogawo kom gavana nyaka ne odonje apisi. Onyiero Magwanga masani owuok oko laro kom mar gavana e yiero mabiro koko ne jopiny ni mondo ng'ama ne tich osetamo kik gimi thuolo matelo. Homa Bay nukawo tich numiyowa kendo an numiya gi jalupna. To ka ng'ato ochope kore to tich manumiye oweyo ochako duogo ni chak imiye machielo. Nikech mani miye cha to we nang'o. Nikech kaka numiye tich ni to en wang'e ongoro mana kuom mara ni makaro dwaro. Koro na wach ni yawa kaw ma ni wapana marino kaw ma marino kaw ma marino tatim nang'o. Mara ni jopiny noseyiera bende tiyo. Kendo adhi tiyo higni adi? 10. Ok githuon mana gi tich. To nikech amor kodu, alimou, aonge achaya, okangudi, gira be maluar nitie, be ng'ato nyalo bilo, kendo adwa ni mondo ang'isu mine untie. Gimoro be odonje pachgi ni an kaka ng'ama miyo ni koro giluonga ni nyako matin, adhako nyaburi ni ok anyal bedo, ni mano ok nyal bedo gavana, ok nyal telonwa. Koro adwa gonu milome. Gibro iru ka gi miriambo. Adwa ni mondo ung'e ni gibro biro gang'o? Giodo wach. Nok mar omenda kod yo ma ok ni kare mar riwo chenro mag somo koro iwacho ni ema okelo achiedhnade madito e sekta mar somo e pinje adek mag Afrika ma ugwe kama oting'o Uganda, Kenya gi Tanzania. Maeri kimedo ni pinje adek gi duto moro ka moro ni kod chenro mopogore mag somo, gino maketo pek e yudo nonro makare mar kedo kod achiedhnade e sekta no. Magino onyiedhore e lela e giko mar romo magala moro mar somo manobagi kod Foundational Learning Assessment and Regional Agenda FLARA e boma ma Naivasha e temo nono rang'iny mar somo e alwora ma Afrika ma ugwe. Challenge of funding education is great. The level to which we have not been able to attain what we need to achieve a fair education to every child is great. Maybe we need like double the resources we currently have, and that will help to reach the dream of every child getting a quality education. Government, in as much as the education budget almost receives a significant amount of money, lots of investments, but it's still, just as elsewhere, it is still not enough. And so even when it's not enough, we need to see that whatever is being given translates into outcomes that are really showing that our children. Kawuono en odiechieng' mar dhialo tuo mar lymphedema. E tuo no ero mawachore ni en tuo makuodo del kendo obiro ahinya ni kaluwore gi bero ma kansa kendo idhiale higa ka higa tarik 6 dwe mar adek. Ka giloso e kinde nyasi manobagi e kar od thieth maduong' ma Kenyatta, jolony e wache mag tuo no ero e kar thieth ma Kenyatta owacho ni lymphedema en tuo makuodo tielo, lwedo mag ji mang'eny, paro ni en juok, kendo giwacho ni tuo ni inyalo thiedhi. People do not know. The sensitization is still very low on this condition. We need to increase sensitization. We need to advocate. We need to encourage early treatment. We need to ensure that everybody who has this condition comes forward for treatment. It is a statement that we are making that all Kenyans or even East Africans who have got this condition and problem-related conditions should actually come to our hospital and even come to our facilities within Nairobi and even probably different parts of the country, but more specifically to Kenyatta National Hospital, and you are assured that we are going to treat you. Tuo manyalo bedo manage kendo waneno jowa mang'eny
osebedo neglected, tuoni osebedo neglected kendo jowa mang'eny nigi wich kuot. Thoth ji manigi tuo mar lymphoedema iyudo ni girwako lewni maboyo boyo nikech tiendegi dongo, koro gi feel ashamed kendo gin gi wich kuot mang'eny. Midhiero mar pi minyaga okelo chandruok e kadak madonom ka koro jodak moko chuno mondo dar e gorofa kaluwore ni pi minyaga donjo e udi. Wuon od orofa no mantiere apaya Mayanja wacho ni oseoro kwayo modhuro ne Nairobi City Water and Sewerage Company, to kata kamano pok oyudo duoko kata konyruok. Jogo mane odak kanyo wacho ni nochuno mondo gidar kaluwore kod tik marach mar minyaga kanyakla kod pino manopong'o kar daka magi wacho ni ne nyalo lando tuoche. Siwa inafunga kila wakati. Nimejaribu kwenda kwa watu wa Siwarai, lakini wakati na waita wakujagi. Hii shosi kijaa, hii nyumba ilikuwaga na watu. Na kama sasa hakuna mtu. In fact, I have 2 people remaining. Na wale hakulipa last month na mwezi huu watahama. Na shida niyo hiyo tu, especially ya show. Sababu kama sasa mnasikia nyumba inanuka yote kwa sababu it has flooded ground floor. Nikienda huko kuambia hawaniambii kitu. Tumekuwa wengi, watu wamehama kwa sababu hakuna choo, imeblock kila mahali. Nimekuwa nikiishi ground floor na imeflood yote, imeflood sewage. Hakuna mtu hata mmoja, saa hii tumebaki watatu. Nimekuwa ground, nimehamia first floor kwa sababu sewage imejaa kila mahali, inaleta health issues. Kwa saa hii niko na mtoto hata tunashangaa tutakaa aje na hii sewage. Harufu iko kila mahali. Tuke mag lig maduong' ma pacho ka KPL okawo yweyogi kod dirani ka ochiwo thuolo ne tuke mag laro osimbo mar FKF Cup e raund mar timbe 32. Tukego idhigo Jumamos e pewe mopogore opogore kama moko 9 idhigo Jumapil. Ma tugo achiel kende mar lig mamalo midhigo e giko dirani e kind Tusker ma biro rado gi tim mar Bidco United e lap tuke ma Police Sacco Stadium. Kocha mar Tusker FC Julian Mete owacho ni ok gibi chiwo thuolo ne tim moro amora mondo ogogi, kowacho ni nyaka gichopi e raund mar timbe 16. Shabana biro bedo pacho ka gigocho gi Muhoroni Youth, eka Ulinzi Stars dhi gocho gi Zoo Kericho e alap tuke ma Ulinzi Complex. Erokamano nyakwara Mogi mane mokelo e giko mar weche manyien maka gi kacha. Wachoko ni mathoth mwabro kelo ni saa 1 e ang'ich welo kod saa 3 oimore. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.